Nyakora Jwanga dakika na parko da uchiela tok sa chiel marokinyi. Machiegni e twak maromo kwongo e chenro maro piny matayi nyinga Joyce Odur. Kaka pile inyalo tudri kodwa kokalo namba mar ote machuok 3 Facebook ibiro yudo achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Ka weche makamagi bende inyalo neno achiel kachiel kokalo YouTube page maro ibiro yudo kanyo Ramogi TV Kenya. Kan bende inyalo tudri kode Facebook page mara ibiro yuda Joyce Odur, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOdur_. Nyakora Jwanga kinyi makawuono wadwa twaka ka penjo ma openjo. Bende nitiere okumba thieth ne jopuonjre e skunde mopogore opogore pacho kae kose oyo. Parni magi duto timore e kinde mokalo chien, mano kochakore dwe mar achiel, mano Mei dwe mar achiel higa mar 2018, nwantiere kod chenro mano mar Edu Afya. Mane chiwo ne jopuonjre thuolo mano mar yudo thieth e yo makare e skunde kapo ni nyathi tuo to Edu Afya ne kawo ting' mano mar thiedho japuonjre makamano. Kata kamano tok ka Edu Afya ne oseruombore piny mano tarik 31 dwe mar 12 higa mar 2023 nyaka gisani. Bende nitiere okumba mar thieth ma jopuonjre ahinya to mago manitiere skunde mag sekondar nyalo tiyo godo kapo ni nyathi kata japuonjre obede matuo e skul kamora mora ma intiere kose sani itime yo machalo nade. To bende lieko ni toka Edu Afya ne oseruombore piny kaluwore kod wechego mag mibadhi. Weche gi duto ne onywande agucho menda mano mar SHA. Penjo en ni bende SHA tiyo e yo makare mar mondo mi japuonjre ka tuo e skul to nyalo yudo thieth e yo makare. To maduong' ahinya, nyathi ka tuo e skul, ondamo mane mokwongo ma skul owinjo bed ni kawo mar neno ni okony nyathini mapiyo. Nikech ang'eyo ni nitiere skunde moko maseche moko ka japuonjre tuo to jopuonje moko japaro ni nyathino wuondore ok dwa mana somo. Adiera nitiere kanye. Okinyi makawuono Nyakora Jwanga nitiere kae kod welo, antiere kae kod Akelo Misori, jagoro maduong' mano mar Kupet kachiel kod Albert Mandela, ma en director mano mar The Luton Hospital. Wendo machielo mano Joseph Manguro, japuonj maduong' mano osedhi e rutaya, obobedo ka otudore kodwa achiel kachiel kokalo yor lony manyasani mano mar Zoom. Kata kamano yiena mar mondo mi arwak welo mantiere godo e studio okinyi makawuono. Achak kodi Akelo Misori, ichiew nade? Achiew maber Joyce. Machiegni twak. Erokamano ahinya kuom luongo e Ramogi. Machiegni. Erokamano. Albert Mandela ng'eni mae mari mokwongo mar biro e studio mar Ramogi kae. Oyawre ichiew nade? Oyawre achiew maber. Erokamano. Chiew nade? Amba chiew makare machiegni. Erokamano. Nyakora Jwanga ka wachako twak marwa yanga okinyi makawuono Joseph Manguro bro bedo ka tudore kodwa saa asaya e kinde modhi mbele kod twak marwa. Chieng' tich abich mano mar juma mokalo nitiere japuonjre mano wito ngimane e kinde mano yudo thieth mano e od thieth mano ma Nakuru Teaching and Referral Hospital mayudore e kaunti ma Nakuru. Japuonjre makamano en japuonjre mano mar Njoro Girls mayudore e kaunti ma Nakuru. Kata kamano chieng' wuok tich mano mar jumani jonyuola kata jodak ka achiel kod jonyuola mano mag skundno nobago ng'anyo ka koro giseyo skundno ni ne ok otimo gino madwarore mar mondo mi giresa ngima nyathino. Odiochieng' manyoro duoko mago mag bero ne ogol ayanga ka bende bero makamano yango ni nyathi makamano ne nitiere kod tuo mar malaria mamako obwongo. Mano gino mano kelo tho mare. Mano kaluwore kod jabero mano Laktar Titus Ngulungu mane otimo bero ne ringre japuonjre makamano. Kata kamano jonyuol mag nyathino koro seyo skundno ni nokong'isogi e wang' sa. We wawinjane kaka ne giloso odiochieng' manyoro. Alikuwa na kitu kinaita cyanosis, kwa hivyo hiyo mwili hapo anapata enough oxygen. Alafu in conclusion tumeona kwamba kile kimemuua ni kufura kwa brain na kutopumua vizuri. Acute illness means it's a process that has developed within very few days. Yes. So if you give the treatment at the right time, then you'll be able to manage the condition. Aya, mago kaka ne oyuda duoko mar bero mano kotudore kod tho mano mar japuonjre Brenda Akinyi mano wito ngimane. Notuo e skul kama bange notere od thieth to kanyo mano wito ngimane. Mano duoko mag bero mano gola yango odiochieng' manyoro. To bende penjo mwapenjo ni nyaka sani bende nitiere okumba thieth ne jopuonjre. To kapok wadonjo kate mano yiena mar mondo mi wachak twak okinyi makawuono dago mar mondo mi achak kodi mwalimu Akelo Misori. E kinde ma japuonjre tuo e skul en ondamo mane mokwongo mowinjo bed ni skul kawo kalore ni kata jopuonjre
jopuonjre kata jonyuol e skul no wacho ni ma ok en mokwongo ma masira ma kama timore. Giwacho ni nitiere jopuonjre mamoko adek mane osewito ngimagi e weche maket kod mago e higa mar 2023 manyalo wacho ni magi gin gigo matimore e skunde. Nyathi ka tuo e skul, ondamo mane mokwongo ma skul owinjo bed ni kawo? Joyce, en mos ahinya ne gimotimore Joro Girls, kendo ne lalo nyako matin miluongo ni Brenda Akinyi. To ka gimoro osetimore machalo kaka tho, to weche wuok mang'eny, kendo koro seyo wuok ka gima skul ok okawo okang' makare. To kiwinjo kata mana e report ma owuok kuom jok motimo postmortem, wacho ni condition mane nyathino nitiere no en condition ma kawa short time to manifest itself. Ana dala kocha kuma malaria ng'eny. Malaria inyalo we ni sama oketi pinyno endo ni mochakore to kar gini sibedo kata mar juma achiel. Nyithindo mantie skul no onge gi capacity mar fwenyo ni nyathi tuo. To thoth nyithindo bende ka tuo to report ok ichiw e wang' sa. Sikunde mang'eny bende onge gi gimiluongo ni health facility e iye kanyo. Sikul en a big community. Iyudo ka sikul kaka samoro Njoro ok ang'e ni en gi population marom nade. To sikul ne man gi population marom kata mana 2,000 students. Ka nyithindo nitie 2,000 e skul, mano population madwa maromo a sub location. Onego bed ni that school nitiere gimoro gi health center kata dispensary mantiere ng'at manyalo assess a condition mawach ni ma to koro waras go hospital. To koro kogino warelai kuom japuonj ma japuonj ok nindo dormitory gi nyathino nindo gi nyithindo wetege dormitory. Kato kogdhi e class to idwaro ni mondo chiw. Nyithindo mang'eny bende timid, ok onyal wacho ni awinjo marach koro adwa ni mondo odhi hospital. Samoro kodhi e duty teacher to giriedo kanyendo en condition ma ne pok obedo access ni en gima dwaro emergency. Koro report no endo chopo ka duty teacher to yudo ka condition osedhi marach. Taparo ni gimotimore ni ka gimoro timore ka nyathi tuo to mokwongo ka en nyathi manie boarding nitiere house mistress ema ikuongo imiyo report. House mistress kata matron yudo wach gi nyathi nitero report ne ka duty teacher. Ka school nitiere gi a health unit kaka most national schools to nitiere dispensary. Titere dispensary nitiere school nurse. School nurse ema buro accompany nyathini to hospital. Kata ka parent pok obedo accompany to hospital kose assess bong'eyo kaka chal mare kachiel kod tuo ma seche moko tuoe. To ka diponi en nyathi mo complain ni en wich bar, tiyudo ka skunde mang'eny chiwo mana painkillers. Nikech kuom ranyisi kata japuonjre ni iwacho ni skul nomiye mana yath mano mar brufen. Yes. Koro kosemiye painkiller tinyise ni mondo odhi a class. Koro kosedhi e class tema koro gimotimore ni koro timore. Koro seyo mang'eny wuok to wan kaka jopuonje ok wan gi capacity mar ng'eyo mar diagnose ni ma endi the right thing monego bed ni koro sai ochopo level mar tero referral. To koro kaka in this case kane gineno ka koro condition odhi matek to giras kode Nakuru referral. Maparo ni mano was a good step. To kata kendo nyathi otho. A community maduong' machalo kamano ji tuo to kendo ji nyalo tho. Koro gik machalo kamano gibuogowa en man ok waketo skundewa mobedo standard mabedo ran kaka kama community meji odak. Moloyo ka nyathi tuo, kotuo to nego bed ni skunde moko machon ila moko man wasome ne nitiere gimiluongo ni infirmary. Ikawi titeri isolate idhi kama chalo ward makoro ok in e dormitory ma ng'ato inyalo ng'i kanyo kata ibro limi ineno kaka idhi. Kata kia hospital kosethiedhi tichak idugi mana kanyo to koro emi access ni to idhi nade. Matinde ni skunde matinde gi weche makamago bet onge. Gionge. Yiena mar mondo mi arwaka Albert Mandele twako kiny makawuono. Albert in kaka director mano mar The Luton Hospital. Aka weche makamagi otimore e skul, ondamo mane mokwongo mwinjo bed ni skul kao mar mondo mi ores ngima nyithindo kata jopuonje. Nikech adiera e kinde ma janyuola golo nyathine ot mar mondo mi odhi e skul, matinde ni oketo geno e ngima nyathine kuom skul makam, matinde ni skul
skul ema koro winjo bed ni neno kaka chal mar nyathineno bro bedo e yo makare. To bedo ga mana kuom hawi marach. Nikech ma wanyalo wacho ni en hawi marach nikech ok en gino ma ng'ata no pango. Skul notemo kuom hawi marach to nowuoke kalure ni ne gitemo gichwale nyaka e od thieth. Kata kamano ndamo mane mokwongo winjo bed ni skul kao ka nyathi tuo. Kamano Joyce, apani adayie gi japuonj. Ni school is not a healthcare facility. School onge professionals manyalo take care of nyathi ka nyathi tuo, kata onya ng'eyo ni nyathi tuo, kata gima chal kama tamo nyathi. Gima paro ni onego bed ni watimo en ni schools onego bed ni cooperate biro together gi hospitals mantie around. Gibedo kumoro iyudo ka school achiel kaka wan mantie around Kibera, wan Lang'ata constituency, around that place, onego bed ni skunde mantie kanyo wuoyo kodwa, wabedo kodgi e winjruok moro. Koro winjruok ni ka poni nyathi tuo, to ginya kata gocho ne hospital ni nyathi nitie kama tuo, anya timo nade. Kech to en gima ma ng'ato ok nya ng'eyo, kata tuo en gima ma hawi marach ng'ato ok nya ng'eyo. Ok nya ng'eyo from face value ni ng'ama tuo. Nitie kata skunde moko mo go ahead motimo ne obedo machiegni gi hospital. Koro once a week or twice a week ng'ato ayo hospital to dhi kanye e school kanyo to neno jotuo. Gibedo inya assess ni nyathi ni chal nade kech school nigi weche mang'eny. Onego bed ni gi teach nyithindo kanyo, onego bed ni gitimo kama nyithindo gin 2,000. It's not possible mondo school achiel obed gi capacity matimo ng'eyo ni ng'ani tuo ng'ani ok tuo. But onego bed ni gimiyo hospital, gibedo go hospital machiegni, gibedo kumoro achiel kaka community. Mo hospital nyalo konyogi to gimbe ginyalo refer nyithindo ne hospital. Man, I think is the best way. School ka school ok nyal invest e hospital matin e school kanyo. Bedo tich matek. You need professional manya timo gino be tich matek. Mano bende makele penjo machielo mwalimu Akelo Misori. Iwacho ni skunde gi owinjo bed ni nitiere kod kumoro ma seche moko ka nyathi tuo to bedo isolated kanyo. Matene ni gole e class to ikete kuma onyalo bedo monitored machiegni. Penjo machielo en ni to bende jogo ma winjo bed ni ng'iyo nyithindo gi e skul. Bende gin tiere kod lonya mano marariya mar neno ni ka ging'iyo kata nyathi to ginyalo wacho ni mato en case ma seche moko ka en contagious disease kata tuo manyalo kere piyo to kendo mako jopuonjre mamoko. Wacho ni oyo in bed kae. To bende gintiere kod lony nurses ma nikech ang'e ni skunde mathoth nitiere kod nurses. Nurses go bende nitiere kod lony ma owinjo bed ni ging'eyo ni nyathini to koro ngimane ni kaka wang'iye owinjo bed ni koro waringo kode od thieth. Erokamano Joyce. Gima timore e skunde mang'eny Joyce, skunde manigi gima chalo gimiluongo ni health facility. Jok mantiere matiyo kanyo ok gi lony makare. Iyudo ka gin jok moko ma osepuonji mana gi nas moro ne ma endi kaka inyalo dispense Panadol. To ok onyal dispense gimiluongo ni antibiotic for this matter. Nikech moko gin mana nurse aides. Seneno jok moko mana makonyo nurses. Ok gin nurses to gin nurse aides. Koro gin jok ma onego bed ni ginyalo mana konyo komiye nyathino tero stone to tero. To skunde mantiere gi capacity maseneno kaka kidhi skul machalo kaka Kenya High around ka tiyudo ka skul endo nigi nurse ma qualified kendo skul no nigi that health facility ma onyalo timo assessment mowach ni maendi to japuonj. To bende nitiere matron e skul. Koro nitiere 2 levels, matron, nitiere nurse, kata nitiere duty teacher. Duty teacher ema nyalo chiwo permission no nyathi owuoge e skul. Nyaka ong'e ni nyathi koro wuok e skul. Koro mano ende kendo capacity mar skul. Jopuonj gi tich matek ni. Mana kaka my friend Mandela wacho. Wan health professionals. And assessing a case manyalo lead to death like this. Ok en gima yot ahinya. To bende nyithindo mwapuonjo gin nyithindo ma samoro bende ng'eyo kodgi samoro tek. Nitie moko ma kata kuwinjo gimoro matin to onyalo raise alarm. Ilago konyo yot. To nyithindo nitiere ma kata dala kocha en nyalo po na kata babagi kata mamagi. The second day koka you realize ni nyathini kare kawuono ne ok ochiew ka en e day school. Kawuono ne ok ochiew modhi school. Kawuono gi to nosewuok odhi tich. Min gi ema koro manyo to kare ng'ane ok odhi tich. Ng'ane ok odhi skul. Koro magi endi cases matek manitiere. To skunde pod onge capacity. Nikech en an investment ma bende ok chip. Ng'ama koro inyalo se e gima kamano. Ng'a winjo bende ni keto investment ma kamagi e skunde mani. Kwa kadipo ni waseyo ng'ato. To ngeche ni waseyo ng'ato ka nitie policy. To policy onge mar government.
ne kan tiere nyithindo 600 e skul mae gima onego bed ni watimo. Mano polisi no onge polisi mar health mawacho ni ka ji odak machalo kama kaka onego bed ni wan gi health facilities. Mano ineno kata mana e gweng' ma ji odake inyalo yudo ka whole sub location nitie mana gi health center achiel to nitie ji ma over 5,000 e sub location monego bed ni gin kata gi health centers adek. Koro mano endo ka wadwa wacho ni nitie seyo kae. Tinya yudo ni bende kwa luongo parents ni mondo wanyisgi ni mae gima onego bed ni watimo, to nitie siasa mang'eny nikech iwuoyo ni kaka neno ka koro mar tho ma nyathini ndi Njoro tiyudo ka koro jopiny owuok ma koro chalo ka gima ok wa address tho mar Brenda. Wan gi political undertones ni principal ni nyaka bine mamiyo nyithindo tho kata jopuonj ng'ane momiyo nyithindo tho e skul. Koro kinde ka koro waweyo kumonego bed ni wachiko terni, be wan gi polisi manyalo guarantee proper health mar kama ji odake kata mar public health. Dong ka endi mwasewuoye kata ka nyithindo chamo chiemo ma contaminated tiyudo ni gweng'no kata mana county no kata sub county be nitiere public health officers kendo gin be ma ging'eyo kaka market place chalo. Po giwuon kata jo school ni maize mung'iewe markets gin gik man gi kwiri moro monego kek ni gicham. Magi endo koro inyalo in which way? Yeah. Ang'eni nitie gima idwa mede Mandela. Apani watch health policy mar school no en gima very important manyaka koro sani nyaka ng'i maber matut. Ncha waneno ka nitie headline e news ni almost 100,000 graduates ma KMTC ok oyudo tich. Ama mono TSC kata sirikal kao absorb jogi to kelo jogi e school. Iyudo ka school is a community of 3,000. One nurse inyalo kawo gi TSC kata ja kawo gi sirikal titere school ka school wacho ni school kama kine level ni inyater nurse achiel. Koro mano bedo the first point of contact ka nitie issue moro. Kech en ng'at mabedo trained, en ng'at mong'eyo, onya kawo nyathino moter to the referring hospital. Almost everywhere nitie referral hospital. Koro apani health policy mantie kanyo no ema gima sirikal nyaka tim mabed go mong'e ni schools en special place mane gin nyithindo gin joma tuore, gin a very important thing e future marwa, nyithindo gi wanyalo protect gi nade. Nyaka wabed gi policy maketo jo health practitioners e school e tie nyithindo manyako jo nyithindo ka nitie wach moro. Ko magi ma sirikal gi jopuonj nyaka bed piny ma bed gi policy manyalo tayo gi e weche ma health e school. Ato kinde ma nyathi tuo winjo bed ni nyathi kocha chano tuo kama to winjo bed ni gochone janyuol immediately kosirito school monitor mode. Janyuol seche moko ni mabor. In ka nyathini ni Migori, in Nairobi ka. Iwuok ka midhi mi organize madhi to ok en gima yot. But ka nitie ng'ato maneno nyithindo e school, ng'ano nyalo make decision on behalf of janyuol mako nyathi. Ka janyuol be seche moko ok en daktari. Kata kidhi koro ibo timo ibo kaka nyathi nitere e hospital. Nyabedo ni koro sechego saa osekalo. Koro the best thing en bedo gi ng'at machiegni manyalo take care of nyithindo gi ma trained mani machiegni gi nyithindo gi all the time manyalo ng'iyo nyithindo gi kendo nyakonyo gi. Adwa ni umak na parono gi kanyi ng'isa ni wakaw yueyo madundo to bang' yueyo mwakaw gi sani wang'e ni mana kase wacho ni kochakore higa mar 2018 nyaka higa mar 2023 nwantiere kod Edu Afya. Sani to bende nitiere kuma mar thieth ma jopuonjre tiyo godo e skunde. Parono adwa ni umak na matin wakaw yueyo ma adundo Nyakwara Mogi Ajwang' med chwalo ote magi abo bedo kasomo gi bang' yueyo mwakaw gi sani kik idhi mabor. Machiegni Nyakwara Mogi Ajwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito kichario. Reggae Owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu ticha dek Nyakwara Mogi Ajwang' akelo ni mana yani ngeni baka kiwasani. Ticha Ngwena is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tutafanya namna hii. Nyakwara Mogi Ajwang' Friday sukuzo wake. Sapara kidaka paga beat nyaka sapaga rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana.
mai kuma ne experiment ochakore ma kuketo rech ka to observe I monitor kaka gi behave yudo ka ne ginyalo tho within a week koro mabiro ge system ma purify pi Refisha ushinde 50K ya Vasha ama MMF haingoji. Open and save in your KCB Gold Savings account for a chance to win many prizes. KCB, for people, for better. E chuny ogandawa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dende obed maber, ok gin ga gik matek. Gin gik maluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin na gik mitimo. We bedo gi kiawa, kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects nen, yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Warwaki e penj laktar, ma en tudruok gi lakteche molony. Isami dhir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo to adwa kony. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach, nyaka weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma poverty ntiere. Riwri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Machiegni kendo nyakwara Mugia wadhi mbele kod twak marwa e chenro mar Rupiny kama twak otudore kod okumba thieth ne jopuonjre bende entie ahinya to tok okumba thieth mano mar Edu Afya mane itiyo godo kochakore higa mar 2018 nyaka higa mar 2023 ne ong'adi kotudore kod wechego mago mag mibadhi ka nyaka sani oriwacho ni jopuonjre makamago nitiere e bwo okumba mar thieth mano mar SHA ma janyuol owinjo bed ni ndikore kaeto nyathine koro nyalo yudo thieth e yo makare kata kamano bende osebedo kotiyo e yo makare anyisi ni wendo na machielo mano Joseph Manguro japuonj maduong' mane oserutaya bende bobedo katudore kodwa achiel kachiel ka entiere e Zuma entiere gwengo mag Lambwe e county ma Homa Bay japuonj ageno ne iwinjowa e yo makare okinyi makawuono ka itudori kodwa ka entiere gwengo mag Lambwe machiegni enye twak marwa okinyi makawuono mana penjo mabene ne wapenjo kapok ne riwori kodwa okinyi makawuono e seche ma japuonjre tuo e skul kamora mora ma kata skul mora mora ma japuonjre nitiere ondamo mane mokwongo mowinjo bed ni skul kao to ka skul osekawo ondamo makamano to janyuola owinjo bed ni ing'iso nade ni nyathini koro tuo e skul mar mondo mi ogeng'ane gigo manyalo timore ma ok oyangi ka kuom ranyisi gigo manyalo chwe okel tho mano mar japuonjre seche moko ka ne yudo thieth ondamo mane mokwongo ma skul owinjo bed ni kao mwalimu. Erokamano ahinya Joyce, awinje maber ahinya. Mokwongo adwa kawo thuolo mondo atim mos ahinya ne rawera manyotho e skul. En adiera ni jopuonj nigi tabu maduong' kabisa nikech japuonj ok en daktari. Ka nyathi owacho ni tuo to seche mang'eny jopuonj paro ni gin nyithindo mawuondore nikech luoro mar somo. Seche mang'eny ahinya iparo ni nyathi samoro otame ma ok odwa dhi e klas koro wuondre no tuo. Koro most cases iyudo ka gima japuonj atimo en ni nitie yath e skul ma imiyo for early relief ka nyathi tuo timiye yath. Koro yadhni kosemuonyo tikore ni yweya ibo yudo mabibo winjo maber idog e klas. Omiyo seche moko magitimore madhi mabor ma nyathi koro kinyiso janyuol ka osemuomo mosedhi mabor kata kiteri e osiptal to jo osiptal bende samoro machiegni gi skul gin osiptande mabe ok gin ka githiedho nyathi to gimiye bende mana almost the same yath ipenjo to osemiya mane koro yath emilokone to dok ne skul nikech diagnosis maber mitimo onge omiyo madhiga mang'eny ma koro tabu bedi ni nyathi koro hinyore
to en mana nikech skunde mang'eny gin gi matron to gionge gi nurses. To matrons bende gin joma samoro nyithindo luoro, giger ga kabisa. And most cases kaka report ne head teacher kata japuonj me duty ni nyathi tuo to biro kuongo nyisi ni nyathini luondore, nyathini luor. Koro miyo action ma japuonj akawo kata principal nyakawo ma immediate en ni inyiso matron ni miye yath. Mano kende gima inyalo tim mokwongo, nikech ok inyal assess ni nyathini en magnitude mar tuo ne romo nade. Ikia ni en tuo mane, nikech samoro be ka gibiro e skul to ok gi disclose ni nyathini tuo kata nyathini nigi problem mane. Omiyo tabu maduong' kabisa ma samoro en ma teko ma Nyasaye ema miyo tragedies mang'eny machalo kama ok timre e skul. Mwalimu Mang'uro, ilero kanyo makare ahinya. Tiwacho kanyo ni seche moko ka nyathi tuo e skul to seche moko japuonj maduong' kata japuonj manitiere duty nyalo goyo kata simu to ng'iso matron mar mondo omiye kata yath. Penjo en ni to bende skunde montiere gode pacho ka bende gintiere kod jogo manitiere kod tiegruok mano moromo. In kaka mane en japuonj maduong' ma sani koro nitiere rutaya, bende skunde makamago nitiere kod jogo ma olonyo, bed kata nurses kata matron onogo, bende nitiere kod lonye wechego mago mag thieth ma onyalo miyo nyathini yath madwarore e yo makare kaachiel kod kiwango e yo makare. Kata kamano Mang'uro, ing'isa ni mak na parono matin, wabo bedo ka waduogo iri waloso weche mag tudruok e yo makare. Yiena mar mondo mi aduok e studio kae. E studio kae ne wadhi mbele kod twak marwa kotudore kod okumba mar thieth. Ada nachako di mwalimu Akelo Misori. Wang'e ni kochakore higa mar 2018 nyaka higa mar 2023 ne wantiere kod okumba mar thieth mano mar Edu Afya. Mano mane konyo jopuonjre ahinya nyato mago ma nitiere skundego mago mag secondary. Kendo nitiere omenda mane sirikal chulo. Apa ne 1,350 mane sirikal chulo ne japuonjre ka japuonjre mano higa ka higa mondo japuonjre oyud thieth e yo makare kapo ni obedo matuo e skul. Gisani bende wantiere kod okumba mar thieth ma okava japuonjre e skunde mopogore opogore kama gisome. Mwalimu Akelo. Gino endo ne sirikal okethe. Ne nitiere okumba mane siro thieth mar nyithindo manie skul. To bende ne en mar jo secondary kende, nok en mar jo primary. Koro mokwongo ne discriminatory. Nikech nyithindo manie primary school ne ok obedo covered. Nikech ne nitiere assumption ni nyithindo gi ne gidagi parents gi dala. To moko mane nie boarding to ne ok nigi parents dala. Koro jo secondary to ne enjoy this. To mana kaka iwacho mokwongo sama ne timo chako chenro ni maling' mar corruption bende nodonjo e this facility. Ti jok mano position themselves mondo koro odhi obed abeda dho school mondo koro claims ema mondo or mondo sirikal ochul pesa ni. Koro maendi en nature mar Kenyans ma aparo ni ka new administration nobiro mar His Excellency Dr. William Ruto to loch neno endo ministry no change ma capitation mana dhi towards health no ng'adi to kata no ng'ade ohinyo yor thieth nikech nitie nyithindo moko mana deserving mana needy nikech gini ne golo nyithindo kata piny kaendi ka ne thieth ok nyal yudore e gweng'wa ka mane terogi kata oko kod Edu Afya no ne ber to sani endi okwan kode. Koro okwan kode to onego beni ne sirikal ng'iyo ni maendi wachako bedo kode. To nikech koro sani jo Kenya mang'eny o subscribe e SHA. Aparo ni maendi opportunity ma mondo wakele under one roof mondo SHA koro odil kode ni the principal mar school kata head of a school onego beni a parent mar all children. Omiyo ko wacho ni nyathini endi magi odhi hospital to nego beni mane point of reference ma onyalo bedo relied on mondo mi nyathi thieth mondo kik nyathi moro amora dhi untreated kata gi special treatment kata gi specialist e case moro matek. Ilero kanyo makare ahinya Albert agomni bende awinja ne duondi kotudore kod okumba mar thieth nikech adiera Edu Afya no nen gino mane ipuoyo ahinya kinde mane sirikal mar William Ruto donje telo kendo kaka nogole nowinjo ng'ur makoni kod kocha ka koro iwacho ni to koro jopuonjre bo bedo katimore nade e skul. SHA ma koro sani koro iwacho ni jopuonjre ma nitiere skundego mago mag secondary winjo be ni gibedo under SHA
to obedo e bwo janyuol mare, matiende ni janyuol ema koro ndikore to en obedo kaka beneficiary e bwo janyuol mare. Bende otiyo e yo makare, bende okonyo jopuonjre gi e yo makare mar mondo mi japuonjre ni kata ka tuo e skul, par ni ma japuonjre manitiere e boarding school otuo to janyuol mare onge machiegni kode, bende osebedo kokonyo jopuonjre e yudo thieth makare e skunde mopogore opogore. Mandela. Erokamano Joyce. Apani SHA en attempt mar bedo gi universal cover. Tieni ji te kata nyathi matin kata ng'at maduong' onego bed ni yudo thieth e bwo SHA. Problem makoro wan go ka ni SHA en gima pod nyien. Koro nitie some small improvement ma nyaka timne. Ka sani nyathi ka tuo nyaka ong'e identification number mar janyuol, for example. Nyithindo matin sana mong'e identification mar janyuol. Mano ema yie gi japuonj kayo ni gima onego tim en onego ket policy maka nyathi donjo e school to registration be nitie kanyo mar janyuol madhi ne SHA direct. Nyathi nitie school kama to magi details mag janyuol ne ma janyuol ok onego bed ni yudo prompt. Janyuol seche moko nitie Jua Kali Nairobi ka nyathi to tuo dala kuchocho. Koro by the time janyuol lang neno ni prompt obedo ka nyathi kioduogo ago simu e school, process no is long. But doesn't say ni koro tiene ni ok yud thieth malong'o. Wan kaka osiptande wan gi obligation. Ka ng'ato obiro kata ng'ato obiro ka tuo, the first thing kata kapok watimo wach SHA no en nyaka make sure ni ng'ano endo is under management. Ores ngimane mokwongo. Koka wang'iyo weche mek SHA kata kin cover kata kin cover. But process no nyaka lose man tindo go nyaka bed covered maber. Kech moko niso nyathini ID number mar baba uwe nango kata ID mar mama uwe nango. By the time nyathi paro ni ID number mar mama gi kata mar baba gi nango is a process ma ng'ato seche moko wiye kata wil ng'ani seche moko tuo en a critical condition oyudo ajali ok owuo. Ineno. Koro gima japuonj wacho ni nyithindo gi onego bed under cover mar japuonj kata mar school. Onego bed ni timo kamano. Ka nyithindo go donjo e school kitimo registration mar SHA ne nyithindo e school. Kanyo endo registration no koribo bed kitime yo machalo nade itiyo kod nonro mar ng'a. Donge ni koro itiyo gi nonro mar janyuol but information ote dong tie. Donge in ken registered SHA in gi information mari. Seche mitero nyathi school cha onego bed ni information mari ni iwene school. Maka school odhi osiptal to mane gima school dhiga osiptal ni ban nyathi ni endi en ma en under janyuol ni. Koro ng'iuru details mek janyuol ni nyathi ni nitie under ok nya expect nyathi matin ni ema nigi details mag janyuol le mar SHA. Koro pani en gima ber but nyaka walose manya tiyo ne. The good thing mantie mar SHA ni o cover a lot of things compared to NHIF. Ndalo manotimo Edu Afacha ne chulo 1,500 ma cover nyathi. And that will lead to seche moko osiptal ng'iyo cost. Koro osiptal ok mi nyathi thieth malong'o. SHA sani o provide nyathi ithiedho with everything madwarore. Obed outpatient, obed inpatient, obed ward, obed operation, gimoro amora. But policy nyaka ket maber, ma hospital be protected, nyathi be protected, janyuol be protected a whole of that policy. Yes. Mwalimu Akilo Misori kaduoke to kedu afya notiyo machalo nade kaluore ni ne ogole oko kaluore kod weche go mag mibadhi omenda madero 1,350 mane chwalo ne japuonjre ka japuonjre adira be neno romo en ni japuonjre ni kinde ma otuo to bed tuo moramora to japuonjre ni nyalo yudo thieth makare e skul kacha kata kapok ogochne janyuol mare mar mondo mi koro bi ong'iane chal mar nyathine. This yeni ma en group cover. Yeni nyithindo king'iyo by nature ok ni onge epidemic manyalo bi wacho ni nyithindo temo chul negi 1,350 ni nyithindo gi at any given time all of them are sick. Nyithindo gi ok tuo te at one time. Omiyo ka nitie group cover like this kata sani endi SHA jok mangima chulo ne jok matuo. Jok matuo benefit from jok ma ok tuo. Mane endi gima timore. Koro miyo pesa ni endi nok apar ni notin ahinya. Nok otin ahinya nikech ne onge epidemic e Kenya ka. Kendo e kategori mar nyithindo ma dhi school gin tuoche mang'eny gi bende onge. Nyayudo ka nyithindo moko an nyaka na abed ng'ama tin ma dhi school na dhi hospital dide kende e 6 years when I was in secondary school. To mathoth ni yudo ka tuo mane tera school nen gima common thurwa nen. Ka samoro wadhi dala to wachiema kata kwa dok school dalo cha nen chloroquine. Mana tablets adek. Tana na ng'ama koro chako dogo buwe mampira. Koro mano endo pesa ne endo kapar notin. Koro allocation mana nitiere kata kano otin. To my brother Mandela osewacho ni SHA sani endi koro otimo comprehensive things. Oko allocate ni nikech wuono chulo ma 500 kende per month kata wuono chulo 8,000.
ni koro in inyalo thiedhi mana gi e limit no. Ithiedhi inyalo timni MRI, inyalo miyi specialized treatment, inyalo bendi miyi inpatient, kendo inyalo miyi outpatient. To machielo cha in kawo mana bed. Kawo mana bed. Kidhi hospital to kawo bed. Samoro parents nyaka ne top up. Kata ni ne edwape. Parents nyaka ne top up. To sani koro onge gimiluongo ni top up. En gima nyalo cover everything. Koro miyo proper administration, mana kaka friend owacho kae, ni wan gi initial stages mag SHA. Wakaw advantage mondo wa register. Mondo kwase register, to ka the board mar SHA obedo piny, to gilos regulations kaka koro SHA nyalo tiyo. Kanye ndema nyithindo biro benefit. Kanye me jonyuol bende biro benefit. To gi other professions ma bende negi manage scheme gi SHA. Inyisa ni Mwalimu Joseph Mang'uro waseloso weche mag tudruok e yo makare kode, kendo wanyalo tudore kode achiel kachiel kokalo yor lony manyasani mar Zoom ka entiere gwego mago mag Lambwe e county jakoro e yo makare. Mana penjo mabende apenji cha, mano kotudore kod kaka idbene ni wacho ni nitiere jopuonjre moko masiche moko ka gitu e skul tinyalo wach ni ama nyalo bedo ni oluoro mana wechego mago mag somo ni nyathini wuondore. Kata kamano bende jogo ma seche moko omitinga e skunde mopogore opogore mar mondo mi gine ma ka nyathi tuo to nyathi lwar e lwetgi mokwongo, kata ka nyathini pok okawo ndamo mano mar tere e od thieth kacha. Jogo ma nyathi lwar e lwetgi mokwongo ka nyathi tuo e skul kacha, in kaka mane en japuonj maduong' masani koro osedhi e rutaya, bende jogo gin jogo manitiere kod lony mararieya ma adiera nyalo assess nyathi ba mi nyathino yath kiwango madwarore? Mwalimu Mang'uro. Joyce, inyalo buok ka wacho ni schools ma nigi tabu kabisa gin boys schools. Nikech mokwongo boys schools iyudo ka jok miluongo ni nurses gi ok yudre schools mang'eny. Kaeto iyudo ka staff ikawo japuonj moro achiel ni in charge mar welfare mar nyithindo. Ka nyathi tuo to nyathi report iri, to giminyalo miyo nyathi mokwongo gin ma yedhe moko mag pain killers gi, nikech ok inyal dispense yedhe moko ma ok ing'eyo maler ahinya kaka gitiyo. At least Panadol inyalo wacho ni ing'eyo kaka Panadol tieko rem. To bende adwa nyisi ni schools mang'eny bende mantie machiegni gi hospitals, nyathi dhi ni en odwa rusa, nodwa dhi hospital notuo nikech samoro yath onge skul, japuonj mobedo assigned ni miyo nyithindo yath, nyithindo matuo bende onge. Koro nyathi obiro ni en odwaro permission, odwa dhi hospital. Japuonj ko ni iluoro ok idwar classes, doge class, to kare nyathi tuo. Koro next time ka nyathi chako duogo, kata imiyo nyathi moruso dhi hospital, koduogo after 3 days odwa nodogi, japuonj ko ni ma you are lazy. Koro most schools lack gimiluongo ni capability mondo gi address tuoche mag nyithindo, nikech most times en ni nyathi ok dwa bedo e class. An mane gima ng'e ni chendo kabisa. To gima ng'e ni onego bed ni timore kendo en ni schools ma tindo ma wawach ni day schools mantiere iluongo ni district schools. District schools, Joyce, these are schools ma gin gima timore kodgi en ni ka nyathi tuo tikone ni dala ka chiemo chango tiduogo e skul, to samiwe en odhi dala ni osewuotho kuom japuonj several times mondo mi eruso odhi e hospital, to japuonj feel mani nyathi ni en ochendo. Omiyo tabu gi gin gimako skunde te, lakini schools ma safa kabisa gin mane waluongo chon ni district schools ma sani iluongo ni C4 schools. Gin gi tabu kabisa weche mag thieth mag nyithindo me skul. To Mwalimu Mang'uro, iparo ni ang'o mowinjo bed ni timo mar mondo mi skundego ma sani koro iluongo ni gin C4 schools, mathothne wang'e ni gin skundego mago mag day schools ma japuonjre dhi e skul to duogo pacho, ang'o mowinjo bed ni timo mar mondo mi kata ka nyathi obedo matuo e skunde ma kamago, to nyathi ma kama oneni nyalo yudo kony mapiyo mar mondo mi ores ngimane, kata obedo ni entiere e skul kacha, kata obedo ni en day school kata district school mana kaka iwacho ni niluongo gi kamano e kinde machon? Mwalimu Mang'uro. Giminyalo tim, Joyce,
en ni nyathi kobiro e skul to wacho notuo. Nyithindo masani kata del masani ok en del machalo machon kaka Akilo Misori wacho ni en ok obed matuo. Kata an bende pok aneni osiptal natuo nyaka retire. To koro gima timore ni sani kaka ji lifestyle masani ok inyal ng'eyo ng'ama tuo gi ng'ama ok tuo kok in daktari. Inyalo neno ng'ato sani kich winjo notho. Omiyo ka nyathi obiro iri japuonj ni odwa dhi osiptal kata ni otuo nikech most cases remedy onge schools mag tuoche nyithindo. Mi nyathi ruso dhi dala. Kosedhi dala to kosethiedhe to bedgi oduok kata wuongi oduok e skul ka gise yudo advice mowuok kuom daktari. Kok kamano to nyithindo biro tho e lweto mang'eny kabisa nikech lifestyle diseases sani ng'eny kendo mako nyithindo at a very early stage. To mwalimu mondo japuonj wuoge weche mang'eny mar nyathi otho e lwete, nyathi otho. Yes, Joyce. To mwalimu e kinde ma iwacho kanyo ni owinjo bed ni miyo nyithindo thuolo mar mondo mi odhi dala. Nyathini kimiye thuolo mar mondo mi odhi dala ka owacho notuo. Owinjo bed ni miye thuolo odhi dala en kende koso owinjo bed ni gocho ne janyuol mar mondo mi janyuol obi okawe mondo kar dhi dala to gikwong girawe osiptal mondi othiedhe eka koro gichop pacho eka koro ng'i ane ni to koro tuo matuoe ni onyalo kawo seche moko yedhe ma owinjo bed ni omuonyo kuom kinde machalo nade. Nyathini we mondo dhi dala kende kose janyuol igocho ne sechego ni bi kaw nyathini otieno tuo e skul kae mar mondo mi itere od thieth. Mwalimu Mang'uro. Joy inyalo bedo surprised. Jonyuol mang'eny kigone simu ni nyathi tuo to gimokwongo penji to onyalo wuotho. Kikone ni onyalo wuotho to kone weya weyo bi. Jonyuol bende nigi tabu kabisa. Weya weyo bi mondo atere e osiptal. To samoro janyuol wuode manyanyisi ni nyathino wuondre wuonde nyathino bede skul nikech ken bende okia. Koro en gima tek ma most cases janyuol ok yie biro bila. Unless ikone ni ok onyal wuotho eka janyuol nyalo wuoth biro ome kata eka onyalo wacho ni mondo otere dala. To most cases ng'ama nyalo tere dala en mana japuonj. To ing'eni day schools gi most of them nyithindo a machiegni koro obiro mana dhi adhiya. To ka en mabor to janyuol nyalo mana biro ka en ng'ama ohewore kata nyatere dala mana ka en ng'ama ok nyal wuotho. Ilero kanyo makare ahinya to magi gin gik mane timore nikech kata an bende kinde mane asomo magi gin weche mane timore nikech kata ir japuonj kidhi ire seche moko nyalo ng'isi ni wuondori, seche moko janyuol owuonda tema koro nyalo wacho ni nyathina no wuondore kaluwore kod kit kaka ong'eyo nyithinde. Kata kamano iwacho ni weche mago mag chal mar ngima ng'ato ok winjo bed ni kawo kaka oyoma. Koro akia jonyuol bende winjo bed ni waseyo Mandela. Inyanya to jonyuol mako gochne ni nyathini tuo to kungo penjo ni bende nyalo wuotho, konyalo wuotho to weya we obiya. Bigeni mano bende keto ngima nyathini kama ng'aw. Seche moko Yesu nyalo wuotho lakini e wuotho ne kanyo. What if tuo medore ma nyathini koro gima rach otimore ne e ndara kuma wuothe kodok pacho. Aparo mana adiera ija kech ng'eny ka jonyuol bokia. Gimbe ok gin health professionals ma ginyang'e nyathi tuo kata nyathi ok tuo. Solution maber ma nyatimore ma long lasting en bedo gi health care workers e school. Manyang'eyo nyathi ma assess nyathini chal nade. Wan gi a lot of graduates kaka senisi ni mano graduate KMTC maonge tich. To kata king'iyo pesa di michulo nurses en pesa matin sana. Pesa di michulo clinical officers en pesa matin sana. Sirikal onego come up with policy mamiyo healthcare workers bedo e school. Manyang'iyo nyathini to jadhi dala kwa miye kama to jadhi dala e janyuolne. Kata jagocho ne janyuolne ni nyathini chal kama wanyatere osiptal kama biye osiptal kama. But ma nyathi mana gi ng'at mong'eyo thieth. Ok nyatim gi japuonj, ok nyatim gi chief, ok nyatim gi any other person. The only thing mondo wa protect nyithindwa nyaka wa make sure ni wan gi policy makelo workers mag health e school. Kuma nitie population ma 3,000 4,000 people nyithindo matindo. En mani koro wacho ni nyithindo matindo ok bed matuo. But ngeni it is very sad ka jathi achiel out of those 3,000 otho. Kaka koro wan gi tho mantie kanyo. It's something manyalo prevent. So it's necessary mondo wabed gi policy makelo workers, healthcare workers e school manyang'iyo nyathi nya assess mondo kik wabed gi misfortunes machal kama. Mwalimu Akilo Misori nitiere wach medo kaja. Magi to gik matimore e skunde magwa. Adier ok wanyal wacho ni ok gin gik matimore. Gima timore ni policy gaps ema nyaka address. Gaps mag policy koro ng'ama nyalo dino fuo makama. Gima wadino nikech ng'eni wadil gi
duogi barup hospital no thiedhe oyud tuo mane kuome. Mar ariyo, adwa wacho ni SHA kaka jowadwa wacho ni polisi onge. SHA government poni nyalo timo mana kaka ne gitimo gi Edu Afya. Gimiyo nyathi ka nyathi portion mar free secondary education fund cha. Gimiyo nyathi ka nyathi polisi, mok ni nyathi depend on parents. Nyithindo moko onge gi parents. Nyithindo moko parents gi asopwa ma ok ginyal register for SHA. Koro nyithindo gi, jonyuol gi, nyithind gi biro konyore nade. Omiyo government kaka nyathi kaka en, to giket polisi moro ni gigado ne nyithindo te SHA. Nawinjo ka politicians moko wacho ni kia ni ka joma oyudo nyota, ibiro gande gi SHA te. Tiende ni government nyalo afford mondo ogande omi nyithindo SHA treatment gigande gi SHA kaka ne gichulo mar Edu Afya. Biro konyo nyithindo. Program no ne ber kabisa to en mana ni corruption koro to SHA bedo improve mondo cover nyithindo. Mwalimu Mang'uro, yiena mar mondo mi achak kodi, ami thuolo mar mondo mi ichiw wachne mogik kotudore kod thuon wach mane watwake okinyi ma kawuono mar okumba thieth ne jopuonjre. Bende entie to ere kaka inyalo jiwe? Isewacho ni kaber kaka josiasa moko osebedo ka goyo poro ni jogo moyudo nyota owinjo bed ni imiyo ikonyogi e chulo omenda mar thieth mar SHA. Sekta mar somo ka winjo bed ni tego e yo machalo nade mondo jopuonjre bende oyudane resruok e yo makare ahinya to ka gibedo matuo e skunde mopogore opogore. Mang'uro, kata kamano ing'isa ni wantiere kod ng'ikruok e yor tudruok kod Mwalimu Mang'uro. Achak kodi Mwalimu Akelo Misori, wachni mogik ka watieko okinyi ma kawuono kotudore kod okumba mar thieth ne jopuonjre e skunde mopogore opogore. Iseywa kanyo ni nen mana mar jopuonjre manitiere e secondary kende, primary ka jopuonjre nyalo bedo included nang'o? Gima adwa mondo apar ne jo Kenya ni article 53 subsection B mar katiba wacho ni kama interest ma nyathi nitie onego bed ni override all other interests. Koro mano miyo kata seche moko kata kwa gombo to jo TSC dhi adhiya kata ministry dhi adhiya e court to giyudo order nikech waketho warocho ratiro mar nyithindo at 53. To kes mar health mar nyithindo manyalo miyo gi somo to bende nyithindo e future wakaw gini yo ma serious. Stakeholders in education to kendo parliament or move with aggressiveness mondo gi legislate mondo wabed gi proper care mwamiyo nyithindo man in this country. Otherwise from parents takwayo gi ni mondo gi disclose the nature of sickness ma nyathi mondo kata condition mar health mar nyithindo gi nitiere kik gipande yo moro amora mondo wamire tich mayot nikech wan jopuonj to watiyo mana gi resources momiyo. Ka dipo ni nyithindo osebiro ka gituo to kwa chik wacho ni koro wamigi mana rusa mondo gidhi hospital to wamiyo iyudo ka skunde moko onge gi gari manyatero nyathi. Koro iyudo ka skul bende biro deko kapok ko approve kata transport minyalo tero. Koro nyathi miyo rusa mondo dhi dala. Aparo ni mondo wabedi mondo wang'ad kaka wanyalo ng'iyo weche mag health mar nyithindo. To ka waweyo thenge weche mag health mag nyithindo mana matin tu Mwalimu Akelo Misori katego kodi bende ang'e ni un kaka jopuonj kata jogo mantiere e riwruok mar jopuonj bende yandu chwalo ywak maru ahinya kotudore kod kitute thieth ma jopuonje nyalo dhi ahinya ka gituo ahinya to tok masira mano joko jopuonje moko mano oko mar skul primary ma City bore Nairobi kamano mapiyo piyo kwatieko kodi ewi wachno SHA winjo bende ni cover mane yo machalo nango. Erokamano Joyce mokwongo wachiwo appreciation kama ene dio. Gini ndino reveal no so many things. Ni jopuonjwa mamoko just like any other Kenyans poko register kaka SHA. Koro kata wan ting'eni no cha jopuonjwa se move mwatero e SHA kaka self-managed facility. To siptande moko no riembo jopuonj nikech ne ok gin en panel. Akwayo sirikal ni gien panel ostende te mane Kenya ka mondo giket conditions ma jogo operate mondo ka dipo ni wayudo masira ila manotimore kata ka dipo ni tuo yudo nyithindo kata yudo jopuonj to wayud konyruok kik wabed ni iriembowa e facility
kaka facility moro mane ni machiegni kod kama ne masira no timore. Ne kane Aga Khan to jopuonjwa moko dino hinyore kabisa. Koro bedo ni Aga Khan nitie machiegni ene mano kawo namba maduong' mag jopuonj mano hinyore to gi Nairobi West Hospital. To hospitende ariyo go nido ni pok ne gibedo e panel. To hospitende ma Aga Khan branches mamoko ma Mombasa kata ma Kisumu pod ok kawo treatment mar jopuonj. Akwayo jopuonj ni mondo giregister kaka members mag SHA to kendo to us waseno ka SHA works nikech the government to kendo through the CEO mar SHA no kawo ting' te mar jopuonj manocha oyudo ajali. Erokamano ahinya mwalimu Wakelo Misori, jagoro maduong' mar Kupet, kuom kawo thuolo mari mar chopo e studio ka okinyi ma kawuono. Albert Mandela adwa natiek kodi in bende wach mogik. Apare the first thing manongo be ji oneng'e school en ni tuo ge tugo. Ka ng'athi tuo e school te nyathi hospital, we hospital wach nyathi ni tugo kata nyathi ni tuo. Then from there school nyakawa at the next step. Wacho ni nyathi ni tugo, wamiye suspension, wapanishe kama. But the moment ng'ato wacho ni tuo, waseneno jogo mang'eny okara nthindo kende. Ng'ato beda oko kama kobiro by the time obiro koro hospital ok nyatimo nem mang'eny. Koro ka tuo kanyo endo wakwani mondo schools obed ni very very keen gite nyithindo e hospital mondo kony nyithindo. Another thing ma wacho gi ma japuonj wacho ka ni mondo jo register ne SHA. SHA cover a lot of things kendo SHA konyo ji mang'eny. 99% mar hospital nitie SHA contract. Ok nya bedo hospital kionge contract mar SHA. Kech mane gima the regulator tiyogo kata mondo o register kata insurance companies ok nya mi insurance kionge gi SHA. Koro jite mondo temo register e SHA. Weche modong' mek siasa ka SHA tiyo kata ok tino giweno hospital gi sirikal mondo timre nade obedi mondo olosi. But as an individual nyaka ikaw gine mari midhi mi register e SHA. Another thing bakoro sirikal be nyaka tim en policy mar nyithindo e hospital. Nyithindo nyaka bed protected. Mago special needs ba nyaka ngi. Nyaka wabed gi policy maber manya take care of nyithindo. Thank you. Erokamano ahinya Albert Mandela. Mwalimu Joseph Mangure ng'isa ni koro inyalo chiwo wach ni mogik ka watieko kodi okinyi ma kawuono ka intiere county ma Homa Bay. Mana mapiyo piyo kwa tieko. Mwalimu Manguro. Adwa wacho ni kuonde wa mang'eny government spend pesa kuonde ma ok owinjore nikech sani government wacho ni gigero classrooms e schools to gigero classrooms and yet rooms ma uniform tune nitiere gin free in all the schools in the country, public schools. Omiyo government ka idwa konyo jonyuol to pesa ma gi spend kuonde moko onego bed gi spend gie onego bed ni gikawogo action mondo mi gikony jonyuol gi nyithindo mondo ngima mar nyithindo e somo kata health wise obed maber nikech sani publishers dwaro pesa mondo koka gigol textbooks ne schools. To government tiyo gi pesa mar gero classrooms mok tigo. Akwayo ni ka nyalore to pesa mang'eny ma bedo wasted e yore moko ma ok onego bed gi tiye. Gine ni nyithindo, particularly nyithindo ma kodonje grade 10 sani gin nyithindo matindo. Ngimagi is very important. To moloyo maduong' kabisa janyuol disclose gima chando nyathi ne principal mondo action ma principal nyakaw mapiyo kabisa ka nyathi tuo mondo kaw. To kaw pando ka janyuol opando kes mar nyithindo health wise to gibiro hinyore. Otherwise, Joey adwa wacho ni grade 10 is not wasted. Government is planless apane gin gi program, gin gi programs mopogore gi mar neno ni education okaw ne atwak maber kode. Mane gima nyalo wacho mogik. Erokamano ahinya Joseph Manguro, japuonj maduong' manitiere retire sani kachiel kod Albert Mandela, director the Luton Hospital, kod in mwalimu Wakelo Misori, jagoro maduong' mar Kupet, kuom kawo thuolo maru okinyi ma kawuono mar mondo mi wabed kod twak maket kod ma. Nyakaramogi Ajwang' in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kod nyaka gi sani mochopo e giko kendo ageno ni sirikal
opogore ka ber to gibiane kod okumba makare manyalo neno ni japuonjre ka tuo e skul to yudo thieth maber kendo mapiyo piyo mar mondo mi ores ngimane. Nyakwara Muge Jwang yiena mar mondo mi akaw yo madundo gi sani chenro mabiro bang' ma en tedo gi chiemo gi Jael Lieta. Oriti masani nyinga Joyce Oduor.